Jokristo ojiw mondo limne Kenya e kindeni maliet mar siasa medo chwakore. Maendi en achiel kuom ote mawuok e nyasi mar lamo mar Sap Buru ma joyie mag dini mag jokopere obago kawuono kaka chakruok mar lamo kod tweyo. Millicent Adhiambo miyowa ler mar kaka Sap Buru ne otimore. Kanisa mar jokopere we Glory ochako ayanga lamo kod tweyo. Odiochieng' mokwongo mar tweyo, alam iyawo kod nyasi mar Sap Buru. Jokristo tero chunygi sama gilemo, ka bende giyango e chunygi gino magidwa tweyo nyaka ndalo 40 rum. E kaunti ma Nairobi, alam ne odhi nyime e kanisa mar jokopere ma Holy Family Basilica e kind kanisni mamoko. Komachielo, e kaunti ma Kisumu, nyasi mar Sap Buru ne obagi od lamo ma St. Teresa Cathedral Kibuye. E alam mane otelie kod Archbishop Reverend Morris Muhatia Makumba, jadolo no ne okawo thuolo mar chwalo ote mar lamo kod bolruok. And the gospel says those who live a Christianity and a faith for public relations will certainly receive their reward. They have actually already received their reward. What is the reward? Public relations. They have been seen by people because that was their purpose. But our spirituality, our practice, our faith must go deeper than just public relations with people. Our main aim of this season is to have a personal contact with God. Jokopere bende no kauthuolo mar lero kaka giyango nyasi mar Sap Buru. Uono ni en chieng' tweyo mwaparogo sad mar Ruodhwa Yesu Kristo. To kochopo ndalo 40 to wabro biro celebrate chieng' Pasaka miluongo ni Easter. Emomiyo kawuono wabiro en Sap Buru manyiso wa ni yani wan buru nwadoge buru. En ndalo mar paro wa kaka adhano majakosa mane Nyasaye ochwe kogeno kendo kohero. To nekech richo nosepogowa gi Nyasaye, ndalo ni wayuagore mondo Nyasaye oparwa oduogwa ire. Ndalo mag tweyo gi ndalo 40 ma wan bende wanono richowa kaka jokristos kendo idwa ni mondo wabiwa e eklesia wasom yore msalaba chieng' tich abich ka tich abich mondo wabed kwaluwo Ruodhwa Yesu Kristo. Koro wakwayo jo-Kenya mondo wuog oko e ndalo ni mondo kwa Nyasaye. Waneno kaka oro rieny to Nyasaye jang'wono biro kelonwa koth. Mano en ranyisi mar ang'owa mar neema. Father Gary Crackman mar kanis jokopere ma St. Peter's Nanga e kaunti ma Kisumu kuom higni 20 lero tiend Sap Buru. Sap Buru ki ndalo ma pirangwen ma luwe koro gineme wa konyere go mondo wa ikre malongo ni nyasi no. Ewi mano, Father Gary lero gimomiyo Sap Buru iyango chieng' tich adek kendiluwe kod tweyo mar ndalo 40. Ka ichaka tich adek koro ichopo Pascha hake yode chieng' 40. Mane kwano ndalo. Negi hiro nikech Kristus no tweyo chiemo e thim ndalo 40 bang' batisimare. E ote mare ne Uganda, Father Gary Crackman okwayo Uganda jokristo mondo dagiera e kindgi kod joma moko. Jokristo onego gimed paro duong' mar chiro Ruodhwa kuom somo tho kendo onego abed gi chuny wuoro kaka Kristus notimo gima duong' no kendo riekone nochiwonwa ringre mondo wamed bedo gi teko mar timo gik moko kare. Nyasi mar Sap Buru jokopere timo chieng' tich adek motelo ne ndalo 40 mar tweyo. E kinde no, jokristo bolore kendo yiero gimoro achiel magituonore manyiso ni otweyo nyaka ndalo 40 rum kendo bang' tweyo irwako Sap Pasaka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.